Kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Omolo kanya sabiro mar Odiochieng janeno mar kalatvlive en kanyo kod geno ni chako juma mari yendo manyanga Odiochieng maka. Former impeached deputy president does not have even an authority to tell us anything. He is impeached and the courts have ruled so. And as a Senate, we are not going to pay him 50 million that the courts are what we are going to appeal. So even Kalonzo has been in government for the last 50 years. He has never even done a toilet or even a kibanda or anywhere in this country. These are people who have been in government, they have done nothing. People like Manyien presided over extrajudicial killings when he was there. Alafu wanasema ile uamuzi ulifuata katiba. Sasa unajua watu wanacheka, kila mtu anacheka. Mimi kunipatia milioni 50, mimi sina haja na pesa. Mimi nilikuwa napigania haki yangu ya kwamba mimi nilitolewa kimakosa kwa sababu ya msimamo mkali. Mimi sina haja na hiyo milioni 50, hata milioni 200, hata 3, mimi sina haja naye. Mimi nilipigania haki yangu na sitaki kuongea sana mambo ya hiyo kesi kwa sababu tumepeleka kesi katika koti. Akakubaliwa, akasimama, akachaguliwa. Kesi ikakuja ikatupiliwa. Kama sasa alikuwa amekatazwa kusimama, si haki yake ingekuwa imehangaishwa. Kwa hivyo hata mimi niko na nafasi ya kwamba kesi ikiendelea, kama itakuwa imeisha by the time tunaenda uchaguzi, mimi nitapigania kiti ya urais. Kama mimi ndio nitapeperusha bendera. Tembea. Weche mopogore kod mano en kanyo ekoni jatend migepe mopogore kod mano en kanyo ekoni jatend migepe kaachiel kod jatelo endo mabende chung'ne kaachiel kod jatelo endo mabende chung'ne weche go ma timore pinje maoko mano kanyo weche go ma timore pinje maoko mano kanyo migosi Musalia Mudavadi oyango chiro mare loch mar ker ma pacho kae ni migosi oyango chiro mare loch mar ker ma pacho kae ni migosi William Samuel Ruto 2017 petition ikawa. 2022 tukawa na petition. This time we are saying in 2027 tuvunje hiyo kasumba ya petition, tuwe na petition free victory for William Samoei. Yango kanyo eko oni jotuo mosende kore kumba thieth mar SHA onego beni timonegi thieth manono mo gichiwo chudo mora mora e osiptende makamago. Dwale ni losego e bomano endo ma balambala e kinde mabende ne odhi rango chenro mar gedo mar hospital mar sub county mane gweng' endo makono. And I really want to thank diseases including Ebola. So we are prepared. We have shown the media what we are doing in training in Kajiado. We have seen the media, we have shown them the isolation center and quarantine in Kenyatta Hospital. We have shown them the one in MTRH, the one in the National Police Service. We have seen the one in Garissa PGH. So, Atufichi, kama nchi, we are prepared. We are ready to detect and we are ready to protect our citizens who are going to give Kenya a name, not in a bad way, but in a better way. We want to urge the youth of Kenya to desist from being used. This country belongs to you. What you are called and paid to destroy is your very own. It is your future. It's the future of your children and your children's children. Let us all say no to what is wrong and adopt a life of being truthful always. We urge Kenyans not to become Manyoro kakoro gavana makaunti no muluora wa Vinyandeti oyango kanyo ekoni chenro makamano en mana bende biro koro chiwo yot ne jodak mani county ma Machakos akode counties mamoko moluoro kanyo. Zile mashini sisi tuko nazo hapa. Tumeambiwa na Mr. President, hizi mashini haziwezi kupatikana mahali pengine Kenya.
hapa sasa ne chego kuma gichenro mag pi oyango kanyo koni gedo mar yaw makamano osego ndamo maromo kanyo atamalo 86 ka geno nitiere mar tieko gedo mar yaw makamano e bwo thuolo mar dweche 4 mabiro nyime. We have an estimate of about 4 to 5 months within which we will have completed it. Akaweyo madundo janeno mar Kala TV tok dakika machuok kadogo kaendi mar dhi nyime kod mi weche manyien mamoko ma bende pod nitiere mesa wa kaendi kik idhi mabor. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori machiegni kendo ward ma Keiyo mayudore kanyo endo e kaunti ma Trans Nzoia osegoyo kanyo okang' maduong' e lwenje go mag kedo kod tuoche mikelo kanyo kolore kod tiyo kod pige gi komo chido. Inyalo paro ni kinde machien ward no endo ma Keiyo emano ndiko kanyo kwan jotuo mamalo ma bende ne thoro gamo tuoche go mikelo kanyo kod tiyo gi pige gi komo ma ok ler. Kinde ni endi ondamo maber maket kod mano gisegoyo kalore kod tiere mar pi maler ma jodak ma kono tiyo godo kaachiel kod rang'iny mar ler ma bende gisetemo rito ka jotelo mag thieth mawuok e kaunti nendo ma Trans Nzoia to yango kanyo koni puonj ma kinde ka kinde kod wuok e midhiero no endo kata badho mager mar kech maliyo kaachiel kod dhier mosebedo kokwako pinje ma kono eko. Aber ma kamano biro kolwore kanyo kod tudruok mantiere kinde piny mar Kenya kod piny mar Italy kokalo kuom chenro mar Weche moting'o kanyo eko weche go mag goyo pi e puothe. To wrestling, they are fully now engaged here. Phase 3 irrigation scheme. To wrestling, they are fully now engaged here. Phase 3 irrigation scheme comprises of 325 hectares of land which has been prepared and ready for plowing by farmers. As you can see, there is already a crop in the field. For the 325, the arrangement is that each household gets a module of 1 hectare. So we have 300. Wengine wao walilipo, wengine hawajalipo. Wengine wao walilipo, wengine hawajalipo kutoka 24 mpaka mwaka 2025. Tukijaribu kuuliza viongozi wetu kama aliyetusimamia kwa wakulima, anatuambia anapigia mkubwa wetu Richard ambaye ndio mwenye kampuni atatulipa. Anatuambia atatulipa mpaka sasa hii tunasubiria. Magdaugi kuruto yuak ne migosi Richard mabe. Hajawahi lipa yoyote. Tena 2026 tena akatupea na mbegu tulime. Mpaka sasa hii hakujibu hata atanunua. Tumebaki na tumbaku na pesa amekwama nazo. Sasa mimi kama mama ukweli nimekwama. Hakuna pesa ya kulipia watoto shuleni. Miezi 18. Yusi ni karibu miaka 2. Hajatupatia chochote na pesa yote tunachukua tunaweka kwenye kilimo tukitarajia kwamba hapo ndipo tutakapopata kipato chetu tusaidie familia. Alafu wakuja kukandamiza Wakenya hapa. Kwa hivyo mimi nataka kupeana hiyo ujumbe kwa serikali ichukue hii maneno na uzito ambao inafaa wafuatilie na uzito ambao inafaa wafuatilie ili tuhakikishe ya kwamba wakulima wetu wanapata haki yao. Gor Collins, Kala TV, County Mamigori. Report no mawuok e kaunti ma Migori bende makorokela giko mar miweche manyien e yo mar adimba kidienyendi mar Diier Odiochieng'. Kata kamano asingo mar biro bedo kodi kanyo komolo saa 10 mamidhiambo mar bende miweche manyien e yo machuok kidienendo mar Odiochieng'. Jaloko marwa en David Abila, nyinga interest yo Odiochieng'. Jaloko marwa en David Abila, nyinga interest yo uma. Oriti masani.